wadwa losi en kotenre koda wach mar osuru mar udi ma bende okwede. Meno okang' machielo ma bende koro oganda ma pacho ka ochako ringo dhi e doho, mano mar kwedo chala, mano mar osuru ma bende koro idwa juogo oganda ma pacho ka. Nano kanyo ka jo Kenya 5 odiochieng' manyoro petitioners 5 nochako ringo dhi e doho, mano mar chungo dwaro mago mag udi ma nengogi ogonyore, ma nego bed ni igero e pacho ka. Okang' ma kama biro bang' jatend piny Kenya jumani naneno koketo koke mar mondo mi chik makamano koro okadhi. Hakena achak mana gi ukil kamaloka mwantiere godo ka Oruko. Wach makama ochako chwal kende doho. Donga ng'isi ne dhi doho gi duogo, dhi doho gi duogo gi yalo gi dhi od bura. Makama to koro chal nade? Ing'eni ko in gi jatelo mok nyal luwo chik e mochomore, to nyaka idol lwete kuchomo doho. Mamiyo king'iyo weche mag housing levy gi ber manie iye to ng'eny. Mano gima nyaka wawachi. To be kata kopok awacho mang'eny e wachni, atemo nyiso kata jowa man Kisumu, man Migori, kuonde gi te Homa Bay, ni ket application e utegi, nikech kiny to weche orie, to kendo utegi nitie, ket yudo ko 10 years later kata 5 years later gigi nitie to noki apply. Koro keta ni keto tiendi achiel moro e application mar gigi kilamo ni obi obed maber e ndalo mabiro gi. To kwa dok e wacha housing levy, to ineno ka petition oketi gi daktari ma Nakuru, to otemo wacho ni king'iyo gini to ntiere rem manie i wachni. Mokwongo rem manie i wachni en niya, housing levy ni ko ang'iye en 1.5%. To 1.5% ni en mandatory. Otemo dhira ni mondo atim ang'o? Ni mondo achul pesa ni. Achul pesa ni kod an gi ot moro, kod aonge ot moro kamoro. Mar ariyo, ok otem nyisowa ni jogo mosechopo kata igni moko makoro gin gi utegi to ok gidwa kata utegi. Ok otem nyisowa ni ere kaka wadhi deal gi joge. Mar adek, ntiere kaka jok moko already nigi expenses miluongo ni mortgage. Gisekawo loan e bank to ne gigero go utegi mosechopo e stage moro mabe dhi ka gima rumo. Ok ginyisowa wechegi. Mar ang'wen, gitemo be wacho ni gini onge negotiation e iye. En gima nyaka onge option moro ni kokadwa to kanyal chulo. Nitie ji mang'eny sana ma ot ok en priority. Nitie gik mang'eny ma gin priority. Ko ang'iyo sani, dakteche gomo, skunde onge, nitie jok mok nyal chulo school fee, nitie gik mok gin priority. Priority mara opogore gi priority mar Okinda, opogore gi priority kata mari. Momiyo jogi dhi wacho ni kichunowa ni wachul gi pesa ni, to chal ka gima iketowa into slavery. Mar ariyo, gitemo wacho ni ok oyiene company mondo obed gi ute. To king'iyo ka chulo 1.5 to company be chulo 1.5. Manyiso ni companies gi bene giwacho ni these people should be allowed to own houses. Lakini berne to ng'eny, en gi berne ntiere kama ne giwacho ni ko in ng'at ma yudo pesa around 20,000 and below, nitie kit ute minyalo miyi. Achiel man gi room achiel, man gi rooms ariyo, man gi rooms adek. Ntiere michulo 3,200 up to 4,800. Kin ng'at mabet yuto moingo 20 to around 149, be ntiere ute minyalo miyi. Kin ng'at mabe dwaro spacious house, master and suite ginigo, to be ntiere gigo minyalo miyi at a very very good rate mar 3%, 6% and 9%. Mine way below gima bank miyowa. Man is a very good thing in it. Lakini gimok ginyiswe niya, ere yie mango ni kase chulo pesa ni tabro yudo odni. Nikech chik nyaka bed gi gik moko ariyo. Nyaka bed gi gimo kwedo gi gimo siro. Chik ni temo siro mondo wabed gi ute. Otemo kelo ni weche mag ute mosebedo ko thagwa Kenya kae ma every year wan gi deficit mar 200,000 and above houses. Otemo siro jogo ma invest in houses mondo odhio o invest kuonde ma de ok gidhie. Mano ber ahinya. Lakini ok onyiswa ni ka golo pesa ni, ko wach ni wane ot ma wuon watiyo, min atiyo, wad watiyo, wate wan ji 8 kata wan ji 10 watiyo. Wate wagolo pesa mag utegi. Ere achiel kuomwa ma wan go gadiera ni nyalo yudo ot e wach mar housing levy ni. Ang'eni penjo ng'eny, to penjo makamago bende nyaka giseni